omera binge gik mochiek. Example. Omera buso neno oduma kochiek oduma. Oduma chiek. Yani odumb nyamula. Odumb nyamula kochiek maber. Atiyo uru gi dholuoche maber bere. Omera kare wacho nang'o. Dang'o wacho ni dhok mane modwa tiyo. Koro kata puodho ni puodho kama. Puodho chiek. Puodho chiek. Oduma donge mochiek. Chiek. To be useneno tianga yomo ni tiang mara yomo ni. Omera tiang mara yomo to mamit ko chiek. Oh, chiek mobiro pala kama. Mas aquilo uma tiango. To be useneno avocado. Avocado kochiek maber mitwa kisi. Mitu biro kotedi ni nyasitine. Omera ne jawanya. Kuru mani ka avocado masling pradicha. Prangwen. Ngata mayom kasi tuone nyoyo tichwade apilo. Apilo matendo cha. Miti chako chugo jiko kama kichamo. Omera wala Omera. Rabolo. Bisa rabolo kochieki. Maradong. Ini rabolo mochiek maradong. Mayelu ne. Rabolo chiek mologini. Omera rabolo chiek. Omera bel kadu digo kata jaluka na sin. Omera rabolo chiek omera. Bisa no poi. Opoi ko chiek. Opoi ngeni chiek me. Opoi ngeni chiek mo. Chiek kama ayani opoi chiek. Opoi chiek to ide mate. Chiek. To dingeno chiek me no. Chiek maran. Omera ngeni kata dan. Madano che chiek mane riambo. Omera dan. Omera dano chiek. Omera dano chiek. Dano chiek. Ene. Omera chiek. Dano chiek mari ko gibanduki to. Dano chiek. Kuri mi dawa tiri dano chiek. Dano chiek maka. Jalo mako liya kun jogi ne ya. Omera ne. Omera dano chiek. Dano chiek. Dano chiek omera. We uwacho